Mag Kalue County noero ma Migori hei Suna West to jokar chung ma mawuok e od bura noero ma Suna West bende kero ne oyudo administration block mar 16 ma nengone romo $1.5 kokalo kuom agulu mar CDF e hiko omenda mar higa 2021 higa 2022 kaka yonero mar bero somo kod dongruok e gwengego eko. Kane oyawa yanga apis noero sikund primar ma Kasigiria babende ntiere gwengeko mag Bondo Nyironge. Jod bura ma Suna West Migoti Peter Masara neo oyango ni gedo mar skundego eko biro konyo e yorego eko mag gero somo mag rowere masani koda makiny. Kasigiria en achiel kuom skunde manochak machiegni kendo nyaka nyo yiera asegero classes 3 muneno morumo achielo skundni akelo negi stima kendo awuoyo gi jo Rotary kech jo Rotary nokong'e skundni na plead gi officials mag Migori district magigero nwa choo kendo gikelo nwa tanks. Kawuono wa launch project mar administration block. Administration block skundni en skul matin to odongo piyo kech kata sani ne namba 3 e region ni e penj manyotim. Koro naneno ni ager ne administration block mondo mi jopuonji yo mayot maginyalo puonjogo e skundni. Wang'eyo ni system obiro manyien mar somo miluongo ni CBC. En gi weche makoni gi koni mathage. Bato no wasewinjore sama ne watieko bunge mar 12 ni bunge mar 13 dhi tiyo machiegni gi Ministry mar Education mondo mi waket system manyien mar CBC mondo ti. Nikech system no ber. Koro agone musumio erokamano kuom timo maendeleo ka maber kabisa. Sikul nochakore kilas 1 kende, koro sama ntieni koro segi kilas 8. Kendo musumio timo tek manya koro nyithindo okali penj. Suna West gen manyo yombo. Kendo timo tek kabisa. Iluonga ni Grace Maende. To Miss Miwa timo maber. E sikul Kasigiria ka nyocha onge sikul nen mana gine ne kade ni mo matin to donjo misimiwe tich omiyo wayudo sikul moyarore wan gi mor wajonyuol wan gi mor e sikul ka maonge mana gima watim lakini misimiwa pod walamo ne Nyasaye ni koyie to chako chiemo moro chako medwa classes mamoko. Ajanyuol ma Kasigiria kae padwoko ni misimiwa erokamano kuom bedo mosetiyo kodwa matek. Sikundwa ni osetiye matek ahinya. Oyudo ka en piny ochiero nwago keto nwago malo. To gimane wakwayo misimiwa classes waonge go moromo. Nyithindwa pod moko somo e kanisa. Tich ma Mheshimiwa Masara osetiyo kuom higni 5 manyo wayiere. Nyo Suna West ni nono lakini nyaka sani wan gi projects mwanyalo siemo gik ma Mheshimiwa Masara osetimo. Kendo e issue mar education Mheshimiwa osetemo kabisa.